Nadonja ne weche mag tuke ni komiti mochung' ne tuke mag AFCON ma higa manyien e pacho kae ndio bago romo mar arita kwe kaka okang' mar keto ikruok makare motelo ne tukego. Jakom mar komitino Nicholas Musonye owacho ni en gima kare chako ikruok machon mar neno ni jok mabiro yuore tukego duto arita gi obedo e yo makare. Romo makamano bende no yuore kod jakom FKF Hussein Mohamed ma bende nonyiso ikruok moseketi katudore gi arita. Olero ni romo makamago ibiro med bago motelo ne tukego mibiro bagi Kenya, Uganda gi Tanzania e bwo pamoja bid. Those budgets for some fireplace there. Our men and women, they tried to... The team is prepared to review on the successes that we registered during CHAN and the challenges. And having known our people, the matters to do with the crowd management, matters to do with the safety of the participants, the fans, the officials, and everybody is what we shall be discussing here for the next 2 days. This meeting shall deliberate on areas that we need to do, the gaps that we need to fill, so that before the end of this year, if they propose, we redo the perimeter. If they propose